gik mwasewacho kata ma John FCPA John Mbadi wacho en niya, uchumi to nyalo dongo kata nyalo dok piny kaka waneno. To gikone en ni japiny ni kama nade. Gima watemo ng'iyo ka en mana ni wasewuoyo about GDP, mwawuoyo about components mag GDP, but nitie that part of consumption ma nyaka wang'i. Tiende ni pesa no ma wan go mwadwa tiyogo to pesa ni wagole kanye to teko mare en ang'o e chiro mana apani Brian be osemule matin tiende ni kwawuoyo e consumption mano e gima lich ne japiny otherwise kok idil gi mago sama ing'iyo wach uchumi nikech nyaka ing'e ni higa ka higa nigi theme mare higa ni theme en ang'o wadwa ng'iyo ang'o an ang'iyo ni sama wawuoyo about growth mar GDP theme marwa mar growth onego bed ni wa improve consumption pesa no mantie e lwet japiny gima japiny dwa tiyogo tiende ni wang'e ni income level mar japiny ni kama nade to kanye ma employment cha be koro dhi timre nade dhi to donje onego ket mahino kanyo to wachako duogo wang'iyo ni to kwawuoyo e consumption inflation chalo nade kama Brian wacho cha nikech ibiro yudo ni government is in control of some issues ma wanyalo kata wacho ni microeconomic issues kata wanyalo wacho ni our physical space they are in control kwa wacho physical place space wawacho ni policies kata chikego ma wan go kata ma control usuru ma Kenya ka government ema nigi teko no to gin ema gi control tiende ni nie lwetgi tibiro yudo ni nitie gigo ma gi control to effects mag gi to ok gi control e market ma bi kawe ka japiny is exposed to hinyo japiny nyi neno ka nitie geopolitical issues like koro kata kaka lwenje moko manye otimore Israel Iran manye omiyo mafuta bende nengone bet odhi malo nikech logistical challenges nyo nitie to government owacho ni koro mafuta beche omedre kowuok ka nyaka ka tineno ka jomatatu odhi to timre nade omedo fare immediately government ochako duogo wacho ni koro wa reduce kowuok ka nyaka ka be isewinjo ka jomatatu owuok mowacho ni wan koro wa reduce Pok I'm giwacho. very sure ni kipenjo kata ng'ama wuok Umoja Inako madonjo e town kaka joka nomede cha kaka gino dong' kipenjo ng'at mawuok Kayole madonjo e town kata ng'at mawuok Ngong ibiro yudo ni fare odong' kaka joka nyotere malo cha iyudo ni koro government is in control maybe of taxes and levies ginyalo tere malo ginyalo duoke piny to effect mar gini e chiro kama wawacho ni consumption must be controlled inflation must be controlled kwawuoyo inflation e yo machiek ne japiny en medruok e bei mar mwandu kata dok ne ang'ono piny ka government control taxes to control levies iwinjo nyaka gi control effect mar gini e market tineno ni jomtoka ka nyaka gi take note ni to ka joka gin nye gitero gicha malo to wan waseduoke piny by atamalo makama gibe giduoke otherwise japiny bedo ka is exposed to dangers of inflation matiende ni japiny bedo ka koro en gi komed bei to dong' ni gicho medre onge chieng' manodog piny ma kata sirikal owacho ni koro gini waduoko piny koro adwaro ni sirikal onego bed ni tiyo in two levels mondo dongruok ma giwuoye ni be chopo nega japiny ka giduoko osuru piny e gimoro amora kata bei moro giwacho ni odok piny nyaka ging'e ni sectors mar affected nikech iyudo ka kata survey nowacho ni transport otimre nade odongre gidongore lakini wang'ere ni dongruok gini owuok kure samoro owuok kuom japiny ma japiny is overcharged lakini japiny to odong' katimre nade hinyore jok mago ohala tiwacho ni kargi otimre nade Odhi odhi malo. malo koro ka government control kata usuru kata levies kata control prices mag gik moko to effects mag gi be nyaka gi control sana sana po nono ni gitero gimoro malo kaka fuel which is very important iwinjo onego bed ni ging'iyo ni effect mare e economy ne en ang'o ben tiende ni onyalo duoko disposable income mar japiny piny nikech samoro sara miyudo cha kata transport allowance mimiyi cha koro ok rom nikech jo transport be otimre nadi otere malo onge gimi save kata matin koro atemo mana wacho ni ka sirikal control gima donjo e ofuko to mawuok e ofuko be nyaka gitimre nade Nyaka gi Gi control. Aya, adon wakaw yueyo madundo nyakwara Mogejwang' med chwalo ote magi paro moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Wakaw yueyo madundo kaeto waduogo wadhi mbele kod twak kik idhi mabor.